Murkomen oyango ni tendo bila mag okwach kich osechako timo nonro mar yango ji mane one Olkalau chieng' yiero koting'o arunge magina kod iro malungo wang' ka gitiyo kod nyamburko marotenge manitudo kod njawarita kendo kelo buok e chuny jopiny e kinde yiero ma Olkalau koloso e sikund sekondar ma Kwanza e kaunti ma Trans Nzoia. Murkomen wacho ni bang' tieko timo nonro lipot moyiedhi dhi chwal ne apisi mar jomin buche ODPP mondo kaw ndamo mar chik ne jogo ma itudo kod njawarita Olkalau. Cynthia Onyango chakono weche manyien mag Ratil gi ripodno. Manenore kamanyo resruok e odundu malewe chuny aora, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen olieko ni obila mag okwach kich sani timo nonro mar yango tungni e yore mag arita manyo neno Olkalau e kinde yiero madundo ma tich ang'wen juma mokalo. Ma bang' tipo moko nyiso jok moko moumo wengegi, sungo bunde wang' jopiny kendo bayo iro malungo wang' aching' ma ok odewo wang' jopiny kata obila ka gitiyo kod nyamburko kido mar Land Cruiser Prado. Murkomen koro singo ni obila mag okwach kich timo nonro mar yango kit ketho ma jogo nyotimo. DCI wa taifa la Kenya, Director of Criminal Investigations, tayari amefungua faili ya uchunguzi kujua kwamba ni watu hawa ni wagani, walifanya makosa gani na waliumiza watu gani na kwa nini walikuwa pale ili wachukuliwe hatua ya sheria. Olero ni bang' tieko timo nonro, obila mag okwach kich bende dhi chwalo lipot mar nonro magi ne apis jomin buche pachoka ODPP mar yango makobura ponono tudgi kod ketho moro amora mar chik ka bende okwayo jopiny mani kod neno mondo chwal lipot te sendo obila machiegni kodgi. Mwisho watakapomaliza ule DPP atapelekewa file na hawa watachukuliwa hatua ya kisheria. Mimi nataka kuwaomba Wakenya kuliko tu kusema kwa mdomo, mtu yoyote mwenye ako na habari aende kwa DCI office karibu apeane habari hiyo. Mtu mwenye ameumizwa, Mungu anajua mtu mwenye ameumizwa, apeleke habari hiyo kwa DCI office ili kuhakikisha kwamba wale walifanya makosa yoyote wakiwa kitengo cha polisi ama ni wananchi wa kawaida wachukuliwe hatua ya kisheria. Okwedo weche manyo jatend DCP Rigathi Gachagua wacho iwi mine 68 manyo lieko ni obambi e kinde yierono kod obila kendo nyise ni ponono en kod neno to chwal lipot ne obila. Tuwache mambo ya kuongea kwa mdomo. Ule bwana alikuwa anaongea mambo ya ati wamama walibakwa 68. Sasa tuwache jameni mambo ya mdomo. Tupeleke kwa DCI, we record all those statements, tupelekee wao wakora kama wapo katika hatua ya kisheria. Kuom thuolo malach, tipo mag jok moko manenore ka obila matiyo kod kit nyamburko moyiedhi e kinde ng'anyo koting'o bunde kendo umo wengegi osebedo ka nenore nyadinwoya kendo kelo penjo mathoth e yore ma sirikal tiyogo e tayo chenro mag arita. E yiero ma Olkalau, ji matiyo kod nyamburko kido machalre moumo wengegi rwako lep raia kendo bayo iro malungo wang' aching'e wang' jopiny kod obila nokelo penjo ponono mano e yo ma sirikal oyiero tiyogo e tayo arita. Okang' makoro kelo pek e yango ponono gin obila, jonjore mokodi kata jonjore makawo thuolo margi giwegi e njawarita e kinde rombe mag jopiny. Ma bende kelo penjo ni ponono japiny ok nyal yango pogruok mantie kind obila kod janjori. Onge ng'ama imako bang' maundu bedo kendo lipot go arita mar piny Kenya nitiere lwet ng'a to odhi bedo nade higa manyien e kinde yiero ma 2027. Cynthia Onyango, Ramogi TV.